Komedokete Ramogi TV chendron mar migago. Doma malo golo chik ne obila mando negi nek mar Baby Pendo. Mondo kik nyon kama ne nek ma nyathino timore gi alwora mare machalo kaka Nyalenda, Nyamasare kod Nyawita kaka yorno ne ok gidonjore e burano. Do bende golo chik ne achijego kik bed gi tudruok moro amora gi anyuola nyathino kod joneno e burano e kinde ma jal bura loso chenro mar rambun. Duol mochung' ne chiwo arita ne joneno mong'ere kaka Witness Protection Agency geno ni biro chwalo report kapok jumbe ariyo rumo. Burano matudo obila 4 gi nek mar Baby Pendo ibiro winj kendo tarik 28 dwe ni. Wadhi Turkana, jokanye riwruok mar jochiw thieth e kuonde timo nonro labs e kuonde thieth e kaunti ma Turkana ochungo chendo magi kendo bago ng'anyo e wi mano magiwacho ni lwasi matich ok ni kare ma sani osebedo midhiero e kuonde thieth ma kaunti no. Kotelne gi Moses Emoit mane en jakom riwruogno bade ma Turkana wacho ni nitiere nok ma jochiw thieth e kaunti no. Gino mosemiyo kuonde thieth mar mauchiel olore e kaunti no. Giwacho ni piny owacho odagi winjo ywakgi mar medo gi osara kalure gi chenro ma oseketgigo gi duol marango sach jotije piny owacho SRC kendo rango chal margi e kinde ma gitiyo.